ne osidho ayanga kuondego eko mag tayo weche mag apoya kata emergency operation centers ka achiel koda kamago bende ma inyalo yudie mago eko dwoko mapiyo piyo e weche eko mag COVID-19. Chenro ma kama otelne kod jalup gavana manoendo ma Kisumu Laktar Mapiyo ma bende koro ne loso manoendo kar thieth manoendo mar Kisumu County Referral. Migosi Owili kane yango weche gi ekina wacho ni giseyawo kuonde eko 36 e kaunti noendo mangima bende se kuom sani endi koro oketie jogo eko mantie koda kalony mago eko mag thieth mapiyo piyo mar mondo mi koro gidhi nyime koda katich mondo gires oganda e kinde gi eki ma weche nitiere matulo muoch kone ka koni mago eko mag thieth. Kane owuoyo e lo gavana noendo ma Kisumu, Owili ne omedo wacho bende maber ahinya ni koro sani endi nyaka gwenge go eko ma kaunti ma Kisumu le chike go eko ma koro ne owachi koda ka kaunti noendo to molo ahinya mago eko mag liete sama bende koro wacho ni ber mondo mi koro sani ute go eko ma ikane ringre mag jomotho ber mar mondo mi okaw mana seche 48 kende kod ringre go to ringre go be nyaka golgi kapok okadho saa 10 odhiambo manoendo mar odiochieng' kod odiochieng'. Mondo mi wayaw gimiluongo ni emergency operation center. Kani wan gi jotich man gi lony mopogore mabiro bedo kanyo kendo biro kawo ywak mowuok kuom jopiny kamoro amora ma gintie mondo wane ni giyudo kony e sama piyo kaka nyalore. Kony mabiro wuok e center machalo kod ma en mondo mi wageng' tuo makoch mar COVID-19 kata midusi mar COVID-19 to ok en mano kende. Ndalo mokalo ne wan kod center machalo kod ma kane wariwore gi University ma Maseno e bathe maginie gi apis kocha to ndalo cha notimo na weche mag COVID kende. E bendo ndalo be noyudo kata kwayo mamoko kaka jomoko mana nitie mine ma samoro dwaro konyore to dwaro ambulance mondo gichopi e osiptal. Koro ma kawuono inyalo penjo weche madhi kod tuo makoch mar COVID, inyalo bende penjo weche mag gik mang'eny, tuo moro amora minyalo bedo godo minyalo dwaro mondo mi dhi kar thieth mondo iyud kony mapiyo, in thuolo mondo mi igo simu ka mondo mi iyud kony no.